Legio Maria koro kwa mondo koro biyo kaw hawi maber ma bende iluongo ni Bikira Maria kanisa mar St. Abraham Sule mar Okinyi madiyudore gwenge mag Okana kane gilose gwenge mag Okana go kod ute mago mag fwambo gi kwayo riwruok makende e kinde kweth ariyo mago mag Legio Maria mosebedo ka yware kuom higni mathoth mokadho ni koro mondo mi koro ji oleme yono makare kendo kwe obed e kindgi ten winjruok mondo bende giketo kaachiel kendo ne pogruok ma gisebedo godo en wach ma koro iketo kinde mano mokadho. Ne giloso kendo koro ne en romo mane gintiere kanyo kendo ne jotelo mopogore. Tarik 2 kana atimo misa to chuny matakatifu olor to penja ni wuod jarateng' in gi daot tako ni wuora an gi daot nikech inyisa gima ok ang'eyo. Roho nolor mong'isa ni ka en kar chuny matakatifu ma Bikira Maria olore, nyinge en St. Abraham Sulwe mar Okinyi. Koro akwayo jo Legion Maria ni gibi gikaw hawi. Te mar Legion Maria awacho wach mar Baba Mtakatifu. Baba no wacho ni mondo wamadha duto te owuog oko mondo land wach Bikira Maria Mtakatifu. En adieri. Wawacho gima adieri mwaseneno gi wang'wa. Koro Baba wacho ni mondo wamadha duto te mondo land Bikira Maria. Jolejo duto te mondo wuogi wariwre uru kamoro achiel. Lejo bed gimoro achiel. Baba ok dwar pogruok. Omiyo luongo oganda Legion Maria duto te mondo waraduru ka gweth nitiere. Wuoguru oko, ok en gima miriambo, en gima dieri. To Baba nyowacho na niya, alane jo Mikael piny mangima. Onge ng'ato ng'ombe, onge ng'ato adika. Baba dwaro ng'ata mondo gibi gilem. Baba riwo Lejo piny Kano Okana. Biro e piny mar Kano kamoro ni Kano Okana. Koro gima iwacho ka ni en adier, Legion Maria mondo chopi, an kaka an jaka gata. Maseneno ka chakre ncha bikai. Kech lemo mar Mikael mano biro kae, an mana biro oganda. To gima duond Baba, duond Roho osewachona miya ang'e ni ginen adieri nikech giwuoyo mopogore opogore. Koro ikwayo piny mangima Legion Maria mondo mi obi okaw hawi kae. Ma joma nigi kiawa to bira ka to neno gima nitie ka. Mondo wuog oko te, mondo chak thieth. Mama mondo oduongi gi te mondo gichak thieth. Gikony piny mangima. Koro akaw thuolo mar lendo ne piny ngima ni mondo gichopi giyud gweth kendo gibi gimos mama Bikira Maria. Oyawre duto. Oyawre. Iwacho ni Bikira Maria oseland kuond mang'eny to ma wang'ni onge miriambo. Oyawre duto. Oyawre. Oyawre joka Baba. Oyawre. Onge joko ng'ombe, onge joka dika. Baba nowacho nwawach kamano. Arwako jo Kristo ma jolejo. An ajaro to ka mama nobire dala naka. Nakoni an ng'amo ng'e wach Nyasaye. Arwako mama, tich mama matiere otire atiya, an thuolo. Narwako mama an.